Jochiw thieth mong'ere kaka clinical officers omako chunygi ni ng'anyo mar mosebedo ka dhi nyime kuom ndalo 9 ka giwacho ni pod gibiro dhi nyime nyaka chop dwaro margi. Peterson Wachira, ma en jakom mar riwruog jochiw thiethgo kaloso e kinde mane giromo gi apisas mag kaunti ma Makueni, owacho ni winjruok margi gi piny owacho pok obetie wang'e ka gidwaro mondo mi dwarogi kamoting'o medo ngas apisagi, meto mar osara e kind mamoko mondo oketie tim. Ging'ur kuom piny owacho mar miyogi thuolo mar bedo kod okumba manyien mar SHA, ka Wachira bende okoni onge pogruok maduong' e kind laktache, kuom mano owinjore omigi thuolo mar yudo thieth e bwo okumba mar SHA. Iko NHIF. Shida sio bima yenyewe. Shida ni wale watu ambao wanaongoza ile bima, kwa sababu ni watu wako na ubinafsi, na ndio sisi tulisema tutasema peupe pahali ukweli upo, na tuseme waweze kubanduliwa, tuweke watu ambao wanaelewa ile bima ya kwamba iliweza ikawekwa pale ihakikishe Wakenya wanapata afya kwa wote, na ndio tuweze tukasonga mbele. We've discussed the issues. I know that there's a lot of fears, but somehow the county government of Makueni is looking at ways on how do we handle the crisis, because we cannot allow our people